Jatend piny William Ruto ni odiechienge mar ariyo e limbe mare e kaunti ma Narok. Ruto oten kod jalupne Ngire Kithure Kindiki kod jotelo mamoko mawuok e kaunti ma Narok kama ote mare en mar menyo dongruok. Ruto nochako kod limo Emurua Dikir kama nosidhe gedo mar apeyni 4 madhi muonyo omenda maromo siling bilion 2. Ruto bende nosidho lai makewo sitima ne familia 15 mokawo omenda maromo siling bilion 2.4. Bang'e jatend piny nochiwo obok mag lope ne jodak 2000 e gwenge mag Emurua Dikir. Igeno nodhi bedo kod romb galamoro yo Narok ma Imbo kod mano mar wuok chieng'. Nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama ama mahali wametoka ama kaunti zao ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikirr, watu wa hapa Waljobose, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Vile vile nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake. Na sasa hivi sio majira ya siasa. Sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yueyo.